koro ng'ato ng'iyo ni en kore kapono ywaye kono to odhi yudo ang'o maber e hiye. Erokamano ahinya. Sigand Bull. Senior ni wacho kacha ni chal ka gima paro moro nitiere mar biro yiengore e bas mar Azimio ni. Waneno ka Azimio osechak chiere yande jatend piny Kenya machon mano Uhuru Kenyatta ma bende ne council chair mar Azimio noluongo bura moro wuok tich kendo otim lokruok moko madundo. Kalonzo Musyoka bedo party leader, SG mjumbe ma Suba South Karoli Omondi, Philip Kisia former clerk mar Nairobi kaka executive director, banka Rafael Tuju ne ogwe tao. En kwano mano mogoka ni. Endi bed ni mae nyamburko machielo ma ng'ama ok dwa Ruto, ng'ama ok dwa ODM ni odonje iye koso nang'o. VOJ mana mayot. Yes. Azimio iloso kaka gino mabiro bedo third force. Gech adiera makende en ni sani king'io ng'we jatend piny Kenya. To nitie mnarwedhi ariyo ema kuombo sani. Nitiere kweth mar William Ruto to gi maro mar Gachagua gere. Jatend piny Eliud Owalo be nitie. Eliud Owalo nitie. Ting'eni chakre 2007. Yes. Ema pani wanene kanitiere party achiel madhi e yiero. To bende kata 2007 no Mwai Kibaki nore ulwedo gi party mamoko. ODM bende pani ne nitiere party mamoko manotimo ang'o? Manotene. Tek mondo dhi e yiero kaka ng'ata achiel. Gi Kenya masani. Apani Wajakoya noteme. Ni neno namba manobetie. Chaka una en kado. Obiro kaka wuono. Obiro ka kendo bro twak go gande chal mar piny Kenya gi Cleophas. Joma moko wich wilga gi joge. Nazlin Omar bende nochope debe. Rajput nochope. 27. Kokubo Dixon. En ochung' daily. Gima temo wacho en ni tek mondi dhi mabor. Kokiriwori gi joweteni. Tek mondi dhi mabor. Emomiyo Azimio ni chal ka gima en gari miloso mondo jok mok winjre gi William Ruto to bende ok ohero weche gik matimore United Opposition ne biro lware. Nikech ing'en adiera en ni nitie ng'ato mok ohero William Ruto to ok ohero United Opposition. Odwa manyo ni to kanye madagoyo ombulu maluore gi dwacha. Nikech kowe William Ruto to kodhi otenore gi kweth ma United Opposition to samoro kumo ae kweth mar United Opposition ok tim ang'o, ok muonyere. Samoro bende ok ohero United Opposition to kumo ae kweth mar William Ruto ni ok tim ang'o, ok winjre. Koro gibro manyo kamoro magitim ang'o, magibetie. Emomiyo an gi pacha chal ni Azimio ne emiloso. Jomoko bende nitiere manyose lando ni gidwa dhi chung' jatend piny to nere ni gineno ni wuodhgi ne digni ng'enye. Kuonde mane giwe ni bro ridore negi ok tim ang'o, ok tim maber. Azimio ne nikech Azimio ne nigi mbi tapani pod en gi mbi moro. Chal ka gima mane gima koro gidwa lware mondo gidhiye kaka koro gin bende Azimio mondo gibede ni gin e third force. Makikwano kweth madhi chung' ye keto ng'ato machung' e jatend piny Kenya to nitiere William Ruto to nitiere United Opposition to gi Azimio. Kamano. En ang'o ma Uhuru Kenyatta nigo sani mane onge go higa mar 2022 makoro dhiro Azimio nende? Penjo ni penjo. Apenji senior. Yes. Ok dange gima en go sani. Siasa bende chalo kodhi amo. Samoro nitie gima kore koneno ingeni jo kisungu Fred wacho na gani failure does not mean you cannot do it. Failure and feedback on how not to do it. Koro mago bende nitie. Koro samoro no sesomo rieko manotame somo kindecha makoro tim ang'owa.
koro ng'eyo gimonego tim ma kazi miyo ni kaka ne aneno report ni gi reorganize. Yes. Samoro mane ma bro dhi kawo tend kom piny Kenya. Nikech ODM nyondiko barua ne registra mag duond buche mag siasa kawacho ni jogi ne oluongo bura ka wan ok giwachonwa. Koro ng'eto mar walo jotelo manyien ODM kaka siro maduong' mar Azimio kanyo gionge. Ma timore ka jatend piny William Ruto bende ojaro kendo nyiero ni Azimio tho ka ODM onge. Kalonzo nowacho ni without ODM Azimio is dead. Emomiyo nodhi e kweth ma United Opposition. Yes. Koro ero chako duogo. Luo moro nitie ga nodhi oduogo. Odhi oduogo. Ing'e? Ang'e. Fred igawa. Kosa. Fred, Azimio chier. Kendo chal ka gima gimbe giloso odgi. Sama koko ng'eny to gin gi